transaction costs. Oya orenyo koro mogi juang kino machiegni kendo wantiere kar kae nonro ma gazet koro ntiere kar kawa koni ane gazet maka wuono ni waiko ni gik machalo nade mano ka wantiere gazet mar Daily Nation, gazet mar The Standard bende ntiere kar ka to kata kamano mana ka wakoni kanyo gigo momi pe kar kae wakoni gimana mos mondo mi bede gi siso mar nyiewe kachiel koda ka bedo gi ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kacha kaka wuono gazet mar Daily Nation kuma mar The Standard gimiyo pek weche mago mag sirkal giranga ne weche mag osara gi chal mar omenda tiyo kod omenda e yo makare mano ka gintiere kar kae machiegni e chenro ni mano mar gazet maka wuono nonro ma gazet nyinga Cleophas Oloch te gisumo kanya kwar mokeo nyaka tsango tantiere kae kod Boniface machiegni Boniface en jafwambo wadwa ma tiyo kacha od fwambo mano mar Daily Nation ondiko gazet bende kar kanyo mar Business Daily oyawre kendo machiegni kauno chieng' tich ariyo weche mag ohala bende nitie ga iye ka gi weche mag uchumi e gazet mar Daily Nation machiegni. Orainya, Cleophas, chiemo maber, kendo agoyo ni asairo kamano kuom yawnwa piny nono. En odiochieng' maber kendo ageno ni kata jogwa kuonde duto ma gintie gisemako gik ma ginyalo timo mondo wanene ni odiochieng' machalo kawuono ni to biro bedo nadi. Otherwise kamano kuom rwak makende studio mar Ramogi kae. Machiegni bende mondo mikoro wanona ne gazet mana kaka wantiere kod kanya koro Ramogi mana kaka nasekoni wachaka ne giite mokwongo gazet mar Daily Nation kantie weche moko mabende chiegni ahinya kodwa kaka oganda kwaseneno gi kar ka wadonjie mondo mi wanon ni ane koro gikuku mare mana kama gintiere kar ka ite mokwongo gazet mar Daily Nation chalo kama weche mag duol mochung'ne governor ite mar ang'wen kod mano mar abich gino mowach kar kacha mondo mi kika wadoge iye kacha kendo mondo mi warange nyakora Ramogi ywango dhi osome yo makare mane mo mi pek wiye kacha to thoro wacho odiochieng' ma kawuono jogo makoro osebedo kacha kawuotho kod jatend piny Kenya jogo mosebedo kadhi e limbe pinje maoko tiwacho ni omenda iketho iye kacha kata tiyo kod omenda rietha ero koro chungi wacho ni weche maka mag dhi timo symposium kiane dhi timo benchmarking wuok idhi e pinje mamoko kidhi mana limbe to kar in mana jating' dai ni dhi mana wuoth e gigo matimore en achiel kuom gigo mabendo mi pek e ite mar auchiel kod mano mar abiriyo gin gik madhi bedo kata katimore pachi mokwongo Boniface kendo kamae wach momi pek kar ka weche mag impeachment ka dwaro ni mondo los chike manyalo gayo governors gi ma bende mano mar neno ni omenda bende ok otigodo e yo moro marach iwacho ni travel weche mag wuoth ka gi kacha Ruto stops party for Joy Riders magi kuntie. Anyalo wacho ni erokamano Cleophas anyalo wacho ni en paro maber ma sirikal obiro go but kinde duto ma sirikal biro kod weche mag kungo omenda ama tiyo gi omenda matin e sirikal nyaka gimwang'e ni samoro jotelo mag sirikal mag gisebedo ka gitiyogo osebedo ka anyalo wacho gi kisungu ni let gi down nikech inyalo yudo ni kaka for example sani sirikal obiro gi mpango maber mar neno ni pesa ama jogo duto jowuoth madhi kata gi jotend migepe madhi kata gi CEOs mag parastatal luoko kucha for example namba gi odwok piny but ibiro yudo ni akia nang' matimore ga sirikal kae paro ma sirikal obiro go ni en paro maber kabisa lakini ibiro yudo ni obiro bedo implemented ama ibiro luwe bang' kata mana dweche ariyo adek mbele kae but wakora moko nie sirikal kae nyaka luonga gi nying gi ni wakora nikech gibiro implement rule ni after maybe kata 3 months mbele kacha to ng'ikruok moro betie en paro maber kabisa nikech gie sani Kenya ni kama tek kabisa iyudo ni kata mana yuto mar wadok piny kabisa sirikal iyudo kata help pok gigolo kata gie seche machalo kamae nyiso ni treasury onge pesa omiyo gitemo manyo yore ma ginyalo duoko go wastage piny en paro maber kabisa nikech nyalo yudo ni chien kacha nitie kata jotend migapi moko maiwacho ni nyocha giwuok kata pinje mawuoko to gichopo airport giwilo lewni kendo gidhi e pinje mawuoko ma kata bedo gi cabinet meeting bedo matek ni jatend piny Kenya omiyo anaparo ni en paro masiro en paro maber kabisa jotend sirikal obed jogo ma disciplined mondo wayud kaka wanyalo kungo pesa matin mwango mondo waran other
business mag sirikal. Kamano benti kar kanyo weche mag kungo omenda ite mar ang'wen kod mano mar abich bende nyakora mogi jwang' wach mantiere kar kanyo ineno kanyo Anne Waiguru yiero tielo machielo Boniface mano kaka jakom duol mochung'ne duol mar governors mano COG Council of Governors kendo koro odhi bedo kacha tam mare mar ariyo to gino ma koro governors bende ochwalo negi kar kacha loseuru chike madhi keto thichoko governor obed gimoro matek kata gimoro mapek en paro moro mantie kar kacha ma en achiel kuom gigo bende magilosi ka koro nyaka sani nitie governors ariyo ma niko moro matek mano moting'o governor Kawira Mwangaza mano ma Meru kachiel koda ka Amos Nyaribo mano ma Nyamira ikinde ma koro Anne Waiguru ka otelo no mano koro mar bedo jakom e tielo mar ariyo en paro moro ma koro bende ochwalne kod governor Sonko. Waiguru paro maber nikech ing'en kaka jotend mokwongo pak gi puoch ni Waiguru kuom yudo tam kendo manyien aparo ni governors oyie kod tich manyocha tiyo. Aparo gi pacha ni Waiguru paro maber kaka jatend governors pachoka nikech adwa wacho ni jok ma samoro dwaro ga mondo thich woko governors gi inyalo yudo ni gin mana gi kata for example political ambitions gidwaro kawo positions ma bosses gi ni tiere kodogi to samoro yo moro modwa kawo gotelo no ken yo moro en yo mombachore nyalo wacho kamano. For example, deputy governors, anyalo wacho ni gin ambitious sana. Gionge gin jogo ma ka gidonjo office kacha to number one gima gidwaro timo en gi fight governors. Anyalo wacho ni jogi biro tiyo tam gi, gibiro tieko, gibiro dhi, joma nyien biro biro. But on the other hand, gima nyaka ing'e ni governors moko be let were down. Okadwa specify counties but ineno kata gima timore kata mana Siaya dala kucha. Allegations mang'eny osebetie leveled against governor marwa. Okang'eyo adiere makende weche mawachore gi but ageno ni the full course of the law biro kawo kare. Governor temo wacho ni ridur chike mondo mi impeachment marwa obed gino matek kabisa. Nikech inyalo yudo ni for example kaka governors mosebedo kitero ni Senate kacha mondo miyo yalgi the impeachment process iyudo ni samoro gik ma ama makosa mokel ni gin gik moko mapeti kabisa. Governors nyaka mi the free hand nyaka mi gi thuolo mar tiyo tich mano yiernegi but on the other hand adwa challenge governors gibed jogo moko hero mibadhi moko kuom gidonje tijegi ka giparo ni mae avenue mar loso pesa apana. Kose yieri kaka public servant nyaka ing'e ni in ng'atno makoro jopiny ogeni kaka governor moan gogi nyaka ing'e ni samo yieri to yudo county estate machalo nadi jogi nigi pi for example jogi nigi skunde moromo jogi health system mar county ni chalo nadi. Amor kabisa gi governors moko kendo kabila luongo nyinggi but amor kodgi sana gisemiyo counties moko o change kabisa. Ageno ni kata inisewuothe counties moko ti feel so proud kabisa. Gi counties for example kaka moko mwawuokie dala kucha kamora ahinya but ageno ni governors kaka marwa mwan go dala kucha uwinjo kata gi seche machalo sani en gi tich mang'eny kabisa wadwaro no change gi majogwa dala kucha okunynwa pi ogernwa skunde olos barabara moko maricho ka en gi tich matek kabisa. Omiyo ageno ni obro follow into the footstep mar osiepene ama governors moko matiyo matek gi seche machalo kamae. Nyakoro mogi jwang' so mano kumare ite mar ang'wen kod mano mar abich gazet en mar Daily Nation ka bende range iye kanyo nitiere chenro mopogore opogore ma pontiere kar ka warang' mana ite mokwongo kar kae magi gin jogo ma koro bende wacho ni magi sigeni ma omi pek e gazet odiochieng'ni ma kawuono. Midhusi mar corona nobiro kendo nitiere jogo ma koro bende oyudo mich mopogore opogore mano kotenore kod golo chanjo no mano mar COVID-19 mano kata giyudo Nobel Prize for Medicine mano koro gintiere kar kacha jopiny mar Hungary kod mano mar Amerika gintiere kanyo giduto kaerango kacha Katalin Kariko mano mantiere kar kanyo kachiel koda kajal machielo mabende wuok pinyno mar Amerika mano daktari mabende en wuok e pinyno mano mar Amerika wacho ni physician scientist mano Drew Weissman mabende nitiere kar kacha en midhusi mano buogo piny mangima kendo bende ka rango iye kanyo ite mar adek angibed kod ng'eyo ni gin gik mage magisebedo kacha ka girange to osebed kata ka iyude e yo machalo nade jok mabende oseyudo mich mamoko ondegi kar kae e ite mar adek iwacho ni ma en gimoro mar konyo ngima
kata mano miwacho ni ne en mano mar life saving mano kane gintiere kar kacha. Wacho ni ma en gima ne gibedo kata kane ogol, wacho ni are dwe mar adek higa mar 2020 mano kane midhusi mar korona ochopo e pacho kwa, kendo kata kane ochako kere e kuonde mopogore opogore. En hawi maber, en wach maber. Anyalo wacho ni nyasomo gimoro nyoro ni science e gino ma kata iyie ni entie kata onge to ber mare neno at the end of the day. Kendo anyalo mana wacho ni puoch gi pak kuom scientist gi manobiro kod yath manokonyowa sana dier mane wan gi midhiero mar midhusi mar corona. Nineno kaka nochapo pinje mopogore opogore. Aparo nyalo wacho ni Afrika kae to samoro immune system marwa ber. Alode moko mwachamo gi dala kucha samoro kara konyowa kabisa. Jorachar gini nohinyo kabisa. For example, Italy and pinje moko mag jorachare, corona nohinyo ji kabisa. Koro en mana puoch gi pak ni scientist gi na negi konyowa kabisa seche mane wan matek kabisa. Vaccines nokonyo kabisa. Gima ne komora nyalo wacho ni during that period nyalo yudo ni nwan gi gimoro ni vaccine pinje moko, pinje mane ni vaccines mang'eny koro nochopo kama gi hold vaccines gitimo ni pinje makoro dwaro vaccine gi esechogo kaka Afrika ne nitie kaka gimiwa vikwazo moko kama kata ka ne gimiu to gin under some conditions. Mane gima ne komora, but anyalo wacho ni corona nopuonjowa gik mang'eny kabisa, kendo nyaka wabed jog ma koro odak e yo motang' kabisa, nikech ok wang'eyo ni pandemic mane mabiro biro. Sani for example kata ka wapenjore ni corona duogo to lessons mage mane walan during corona wanyalo move nadi forward ka corona duogo seche machalo gi seche kaka masanie. Okabi wacho mang'eny wachni anamor kabisa, an ng'at ma support weche science kabisa, kendo awinjo kamor kabisa ka jotelo ariyo gi oyudo price machalo kamae. Nyakoromo gi jwang'a ngisoma ne kar kanyo bende bed kod ng'eyo matut mantiere wi kantie weche moko ariyo madani mondo mamul kaka pok wadhi gazet mar The Standard mana kama gintiere kar kae e ite mar ariyo ma bende twak madhi bedo go kar ka okinyi ma kawuono gi Joyce Oduor ka entiere kod welo madhi bedo studio ma Kisumu kod mago man Nairobi kae wacho ni nyaka sani sirkal chano loro ute mag rito nyithind kiye kata mag reso nyithindo ma bende oyud kuonde mamoko kama gintiere. Wach mantie nyaka sani bende ka warange iye kanyo wacho ni sani nitie nyithindo maromo 45,000 mantiere ute mopogore opogore kanyo kama oting'o nitiere ute 845 Boniface mago mawacho ni gin charitable homes kaachiel koda kamoko maromo 1,200 mago mag piny owacho kata government institutions kama nyithindo makamagi bende iketo e kinde makore. Wacho ni state to shut children's homes within 10 years en gimoro makelo buok ni nyithindo gidhi kanye, nyithindo mokwany ka gi jonyuolgi gin kanye. To bende wacho ni moko nyithind kiye diere koso jonyuolgi ntiere temo chiwo gi kacha mondo mi oritgi. En gimoro ma sirkal chano timo mana e thuolo mar higni 10 mabiro. Aparo ni odhi bedo wach matek kabisa nikech gima nyaka wang'e ni akia ni wasebedo ka wan oganda ma okapar akia kaka wanyalo describe some of us, nikech iyudo ni jomoko kata mana mine matinda ma nyiri matindo ginyuol ka gisenyuol to giwito nyithindo. En wach malit nagas kabisa ka winjo gik machalo kamago. Ok ang'eyo ni dhi bedo nadi nikech children's home nyocha konyo nyithindo ma samoro owiti kamano e yore mopogore opogore in their upbringing. Seche mamae timore sirikal wacho ni otimo kamae nikech children's homes gi osebedo kitiyogo e weche machalo kaka mag money laundering, child trafficking gi weche machalo kamago. On the other hand oneno gima ber nikech iyudo ka jomoko sana private children's home iyudo ka jok maran ama jok ma nie jotelo mag children's home ma private gi moko kuom gi loko manohala, moko kuom gi manyo mana pesa kuom donors mondo mi gitigo giwuondre ne gikonyo nyithindo gi. Sana an gi shida gi private children homes. Public children's home kaka moko mwan go Madhare, mwan go Huruma ka maka okapar ni an go shida kabisa nikech kidhi kata kuro an ase donate kata lewni ama ase donate gika moko ma personal ni children's home
kendo kidhi kure yudo ka nyithindo mor kabisa, sami chopo gi mor kodi kabisa, kinyon gi kata mandas ama mkate gi soda mor gi mor kabisa, kendo feel ni make impact in the society. Aseka bedo gi problem gi private children's home, nikech iyudo ka for example moko kuom gi dhi to kawo pesa kuom donors, kendo gikawo pesa mang'eny kabisa, gibondiko ni proposal kanyo to giwuondi ni adhi timo ABCD, kibire ground bi implement gima ng'ani timo to iyudo ni onge. Oneno paro maber, but on the other hand nyakwa penjere ni to nyithindo gi sana manie private children home gibro dhi kure ama gibro timore nadi. Yes, anyalo wacho kamano. Mana gima nitie kata kanyakro mag jwang' twak ma kamano, chik mana iti kidi ket wang'i e twak ma Joyce Odua dhi bedo kanyo sa achiel nyaka rom kanyo sa 2 mano mar okinyi ma kawuono. E itego mago mag 6 kod 7 kanyo waserango gigo matimore karka, kata kamano twak ero tore koso geno pod nitie e ite mar 7 jo Kenya Kwanza kod Azimio ero ne ok gichopo kar kacha. Cherargei bende loso gi jofwambo kar kanyo ka koro ywak ni en ang'o miyo notame mondo miyo kik ochopo chiwe pache kotenore kod wechegi mag twak madhi nyime kind sirkal Kenya Kwanza kod mano kweth mar Azimio. En ang'o nyabedo ni timore girito iwacho ni en ka gimiwacho ni en game of wait and see. En ng'ama dhi bedo kar kacha ni ng'ama neno wadi mokwongo, ng'ama nitie kar ka, ng'ama milo wang'e mokwongo. Aparo ni wach ni en wach ma asewacho mang'eny ka bire Ramogi TV kae, kendo the last time ne wa discuss wach ni gi aparo ni en Joyce. Nachiwo pacha ka wacho ni at the end of the day gima nyaka wang'e ni twak madhi mbele sani kind Azimio kod Kenya Kwanza outcome oseng'ere. Outcome twagni jogi ne odhi outcome ka gin gi gimoro ma kizungu wacho ni good faith ne onge. Omiyo seche ma for example one party dwa biro wuoyo to kia jomoko kia olal kure, another party dwa biro wuoyo jomoko kia olal kure, magi nyiso mana ni at the end of the day onge kema warie gi twagni. Akia ni wachomo ga BBI tomorrow, akia gima twagni at the maoni madhano gole twagni to gin gigo mabeyo kabisa, kendo kata kaka senator former senator Amos Wako nyowuoyo nyoro kacha nyowuoyo maber kabisa ko wacho ni for us to mondo wabed gi election maber mbele kacha nyaka for example kaka wayiero jotend jotend IBC job commissioners mabro chung e yiero nyaka wapar kabisa ni to jogi wadwa yiero gi yo machalo nadi, nikech owacho ni kikwa mi for example care free hand mar yiero jogi kako dwaro en gi pache obaro ni wadogi e IPPG system. Okang'eyo ni twagni akian wan ge constitutional review moro kendo takian wadok ge BBI tu an twagni kore gatache pod akia maber seche ma for example kako dichieng' manyoro party moro dwa biro wuoyo jomoko kia olalo dhi kure, jomoko dwa biro wuoyo jomoko bendo lal, magi nyiso mana ni good faith onge. A political process needs a political problem dwaro seche duto a political solution. Wageno ni for example leaders manwa entrust ama manwa miyo tich mar miyo wa political solution bro miyo wa ama bro tero wa kama wadwaro. Gima nyalo wacho en ni gima nya observe ama gima nya neno sama kata dhano nyowuoyo dhano sama jok manyo biro chiwo pachgi e twak ma nyocha osebedo kadhi mbele ni nitie proposals ma ogol maber kabisa, dhano ogol pachgi, lawyers nyochiwo pachgi maber kabisa, civil society nyochiwo pachgi maber kabisa. Ageno ni paro gi duto ibro kaw tiketo karachiel. Gima kang'eyo en ni wa amend ga constitution kendo ama wachomo ga kure, mane gima podakia. Wacho ni BBI tu kose en ichiero mana machielo mano semcha weche gontie kar kanya kura mag jwang' e ite mar 8 ang' isome kar kanyo nitie weche go makoro wacho kata gwenge go motuo pod nitiere kama tek. Iwacho ni kata bang' bedo kod iwacho ni oro malach ahinya kod El Nino pod nyalo biro rochogi kata biro thagogi ahinya, mano kaluwore kod ote mabedo chiw kar ka kod jatend migawo mano mantiere kar kanyo ite mar 8 Rebecca Miano mochung'ne weche go mag kuonde motuo ahinya e pacho kaka chelo kod ka tudruok mag pinje Afrika ma ugwe, mano mapontiere kar kanyo nyakora mag jwang' kidi weche mapod otenore kod arita mar kor lwasi ineno kanyo ite mar 10. Iwacho ni boche bende koro nitiere gigo miluongo ni microplastics, gik mantiere kar kacha nyalo bedo ni chido ni ochopo nyaka malo, kendo kanyo ka gineno picha mochiw, en picha mochiw kanyo ka plastic kata iwacho ni
jwala kama gintiere kacha kama gintiere mana malo kanyo makoro gichalo gik mar lwar gin makoro gilwar ka giwuok ga mana malo kacha en ang'o manyalo bedo ni timore mano kaluwore kod nonro ma bende koro ochiw kar kae wacho ni airborne microplastics bende makoro nitiere kar kanyo kendo chiwo lwasi ma olil kendo ma moro nyalo bedo ni ok ber kod ngima oganda mano kama gintiere kar kacha. Boniface ang'eni weche mag rito kor lwasi en twak ma pod dhi nyime kendo oganda mathoth nigi ng'eyo matut gik monego bed ni gitimo moko bende pod kia gigo monego bed ni gitimo mondo mi giritane chal mar kor lwasi makare. En adier chido mar kor lwasi osekelonwa for example shida ma wasebedogo seche duto ineno kaka diere oro ka wan gi oro pacho ka ma pinje mopogore opogore mago duto ikelo mana kod chido mar kor lwasi. Scientists wacho gimoro kae mobuoga kabisa, microplastics to omang'o e kor lwasi. Mae wach ma an to anyalo wacho ni gikokora otamo wang'a. En wachno ma for example nyaka wan kaka oganda ma mosebede piny kae nyaka wang'en ang'o ma wanyalo timo mondo mi waket kor lwasi marwa obed yo maber. For example sani koth biro chwe kabisa, anyalo wacho ni jogo manyalo pidh yien gi seche machalo kama mondo seche duto kor lwasi marwa obed ka nigi yweyo maber, nikech ka kor lwasi marwa ochido to iyudo ni at the end of the day wan makendo wahinyore gimoko ka drought, gimoko ka chalo floods, ting'eyo effects ma gibiro go kamano. Yes. Nyakoromo gi jwang'e ito mar 10 bende nitiere joneno wacho ni maromo 202 ma ochan kanyo ma golo neno ewi kaka Mandago, bura mamako Mandago kod jomamoko mano kotenore kod iwacho ni lal mag omenda mag jopuonjre mane osing negi yudo sir mar somo ka gidhi e pinje maoko, mano mar Finland kod mano mar Canada. En gik mage mantiere kar kanyo. Joseph Openda jandiko mar Daily Nation bende ndike kar kanyo. Somene gidhi chopo kacha e nyim senior principal magistrate Alois Ndege makoro bende gidhi bedo kar kacha mondo mi girangane ndalo 60 mabiro ka bura dhi bedo kacha koro ka iluwo kendo iwinjo. En gimoro ma oganda ma jowasin gi shurito jonyuol kaachiel koda ka jopuonjre mane olalo omenda gi e yo machalo kama. Mae kes madhi bedo matek kabisa. Sami seneno ka witness maromo 200 bedo lined up, nyaka ing'e en kes madhi bedo matek kabisa nikech manen governor ma Uasin Gishu masani en senator bwana Mandago iwacho ni itudo kod gima waluongo ni scandal mantie seche machalo kamae nikech ok ang'eyo gima notimore, but iwacho ni nyithindo notimo rambe, nyithindo moko nodhi kwayo pesa, nyithindo moko ne ouso, jonyuolgi nouso dhogi mondo gidhi yud nigi opportunities mag somo Canada kucha, to mae ne kotimore. En gino ma kelo wichkuot kabisa. Anyalo wacho ni mato case ma kizungu wacho ni may the full course of the law before Lord, nikech gima wadwaro ka en ni nyithindogi haki otimore negi kendo moko kuomgi kata ka nineno chien kacha ka giwuoyo ne giywak malit kabisa. Giwacho kaka moko kuomgi nowuok e families modhier kabisa, tiyudo ni janyuol negi mane en go for example en kata dhok moko dhier grade moko kata 3 kata 4 kamae, ama ne gin go puodho moro matin kata kwota ama nus eka moro, ema ne gidhi ba giuso ba gichoko kata 200,000 for example, ba gidhi ba gichiwo ka gigeno ni opportunities biro yudore. Awacho ni gima notimre ni en gima rach kabisa kendo kik otimre e county mora mora. Seche duto ma imiyo nyathi matin hope, inyise ni dhi tim kamae ama dhi kel pesa machalo kamae mondo mi atim ni kamae, ki ne position ma timo to timne, to kok inyal to werigo gima notimre ni en gima rach kabisa. Nyakoromo gi jwang'e some kanye gazet mar Daily Nation ka watieko gi weche moko ka gariyo mantie mano ka warango obila monego bed ni golo pacho ka kitere kelo kwe Haiti. Wacho ni ero en gimoro makare. Jandiko kata jalony wechego mag chiwo arita yo makare mano David Kigo owacho kanyo ni Haiti job en poison chalice. En gimoro ma bedo kanyo ni iluonge luonga to kata kamano onyalo tan mondo mi obed nyaka machalo gi mar Vietnam. Iwacho ni onyalo rem chopo gino magigeto winjo kaka machielo nitie machinglo moro ka cartoon mantie kawuono ka ite mara 17 ka watieke kar ka
Intinga urwako tai maratong gi sati marachar. Winjo kowacho nade. Winjo kanyo kowacho ni kik usiemwa wan lemno ura lema. Ma yuech mano wacho kata kod Kimani Ichung'wah ondike kar kae kane wachako mana ka wantiere kar kanyo. En ang'o minyalo wacho wi weche ma kamago. Ondike kumoro ni quote of the day entiere kumoro maduong' ahinya. Ondike adika kata ma kore lach. Iwacho ni ite mar ariyo kanyo ka ng'irange. Quote of the day ni kanyo Kimani Ichung'wah koloso kotenore kod Ole Sapet. Sirikal oseyudore kama tek mokalo. Anyalo wacho ni gi jumbe mosekalo chien ka nikech giyudore kama, for example, giparo ni kanisa dhiro gi to the wall. Anyalo wacho kamano gi kizungu. Kanisa, for example, criticize tiyo margi mang'eny gi pesa. Kimani Ichung'wah nyalo wacho gimoro ma is very interesting. Owacho ni don't criticize. Kik ubed jogo ma kidho kabisa, nyalo wacho kamano, but lemnwa uru. To walemonu nadi seche maka wan kaka jopiny ama wan kaka kanisa waparo ni kata mana kaka utiyo gi pesa. For example, ing'iso wa ni utem wastage, idwaro ni jogo mu travel go uduok namba gi piny. But kirango gini matut kabisa, expenditure kata mana office of the president kacha, pesa magi tiyo go e chaya magi nyiew gazeta ama nyiew flowers gik machalo kamago. Kidhi kacha bitimo uchunguzi mari maber, spendings go pod dhi mbele. Koro walemo nunadi kama ungiso wanu, for example, minyonge mon go tin muran go government. Walemo nunadi to pod waneno mana wan kaka jopiny ma wan kaka sirikal waneno ni wastage to nitie. An walem nu e machalo nadi. Anyalo wacho ni the church kod ama the clergy kod sirikal oseyudore kama tek kabisa nikech ng'ato dwano criticize nyawadgi to seche ma mayo timore. Nyineno gima pastor Ng'ang'a nyo wacho kacha ok adwa nweya mukae, but much is a direct attack to the state. Geno ni at the end of the day jogi biro winjore ama working formula between two parties makoro kidhore gi seche machalo kamae biro yudore. Wachopo kama chiko nyakora mokijwa ngite mokwongo mar Standard ang' watang'atang'a gimantie kanyo kata kama Daily Nation ondike kar kanyo ni kawuono historia ang'o manotimore pacho kae tarik 3 dwe mar 10 higa mar 2001 mano ite mar 18. Ondike kanyo jatend piny Kenya machon Uhuru Muigai Kenyatta mano ma en wuode jatend piny Kenya machon Jomo Kenyatta koro owal mondo mi odonje od bura mondo mi ochop kar kacha ka ineno ni jatend piny Kenya makinde no Daniel Toroitich Arap Moi ne geno loko mano kata cabinet mare e kinde no mano igni bura mokalo. Sani kinyalo rango gi sani en lokruok manokelo kanyo ka nineno Uhuru Kenyatta kaka jal mane Daniel Moi ne her mondo mi chieng' moro kaw kare mano yiero mane biro kanyo higa mar 2002 mago weche mantie kar kacha ang'irangi kod kuku mar nyakora moge jwang' moni bedane kod ng'eyo. Boniface nitiere weche moko age ite mokwongo ka warangi kanyo nitie mana sigana 2 mwadarango kar ka mantiere ite mar 2 kod mano mantiere ite mar 40 kaeto bang'e ang' wane ni wadhi kod yo machalo na gazet mar The Standard kang' wanena ne kar kae mondo mi ang' wachaka gi mae iwacho ni kama gintiere kar ka nitiere moko makoro bende ywak donje. Iwacho ni sani nitiere jogo makoro ywak ne magi ywak mamoko manochiwe weche mag National Dialogue committee mabende dhi nyime kacha mano mantiere Bomas. Iwacho ni ero save us from salary shame, civil servants koro mane ywak magintiere godo kar kacha. En achiel kuom gigo monego mipek e wiye kanyo e weche go mantiere mana ma story maduong' mantiere ka. To kata kamano ang'ada ni Boni owuoye e wach ni kachiel koda mar Man U ni kaeto ang' walor will Man U stand and be counted. Dong ikwano gi pod gi namba 10 jogi dano kwano Man U kanye dong ikwano akwana to wadhi mbele chaka gi maminyane ne ite mokwongo kar ka weche momipek kaeto bang'e ang' walor gi wach maribo gi. Jatelo mar Public Service Commission nyoro wuoyo nyochiwo pache Bomas kacha kendo wacho ni jotich sirikal seche machalo kamae gin gi mental torture nikech taxes ma government okelo ng'eny kabisa kendo iyudo ni take home margi odhi piny mar ilongo nang'o 1/3. Iyudo ni taxes, for example, in jatich sirikal ichuli kata for example siling 1,100 ama 120 ama 200
tiyudo ka taxes manyokel nwa kae ka. For example, ne nitie kata loan moro mani service, iyudo ka take home mari ma pesa moko ibiro dhi go dala en pesa matin kabisa. Omiyo wacho ni sirikal oneane en gi pache oparo ni taxes ma sirikal okelogi ng'eny kabisa, kendo nyo wacho ni government oripo review the taxing mechanism nikech oparo ni jopiny obedo overtaxed. En wach magiko kora nyalo wacho ni nadier, ing'eni pile ka pile apenda sake bedo ka wacho studio mara mogika ni kata jolony weche mag tax masewuoyo go sega ng'isa ni sami keto the tax regime obedo too rigid, jok ma ok bi comply bro bedo joma ng'eny kabisa. To sami keto wach mar chulo mar tax obedo mayot, jok ma bro comply gin joma ng'eny kabisa. Giko kora wacho ni en wach masiro, sirikal review taxing mechanism. Ite mara prangwen koro kwache wach mari mogik will Man U stand and be counted. No oket picha Rashford, akiagi oket picha Rashford kata kamano en kanyo kirango piny kocha Rashford ero chaki chungo gi Martinez mane mantie kara kanyo wach mari mogik. Man U to pod idwa goya kaka psadhi ero kamano ai mano wach mang'eyo ni Man U to pod idwa diema kaka sadhi. Kok gi review team na maber kabisa to kata mana namba 10 kanyo ka 10 ka gibiro tieko. Mano wach manyalo wacho. Aya, nyakora Mugejwanga mi line up makawuono idhi ranga ne shabiki.com ni nyatimri yo machalo nade. Today's matches ondek gi tung kanyo mugi kangi rangi. Manga somni kanyo Arsenal rakore kawuono gi Lens. Mano sa 4 otieno. Kae to bende sa 4 otieno no Real Madrid rakore kod Napoli. Mano dok Napoli kamano riembe para Lufario apako chiko. Mano banga kanisego gangs gondedi. Angwen kero ne gimiyo Napoli thuolo mar donjo Champions League. En gimoro ma dhi odokata bondo we prove a point. DM koso Real Madrid dhi wuok amodhi. United rakore kod Galatasaray. Mano tieno range timbe matin Chelsea okane karaka kata kamano Inter Milan gi Benfica ne kanyo bende sa 4 mar otieno. PSV kanyo sa 4. Unica kanyo kod Braga such prangwen kod abich Boniface ero kamano wach mare mogik mane maduong' ahinya ka watiyo gi gazet odiochieng' ma kawuono. Weche mamoko mapono iluwo kawuono ka gintiere oko kanyo mondo mi ang'wane ane weche mag gazet ka odiochieng' ma kiny inya bedo made jofwambo to ma gibed surprise ma kinyomi gazet wachiel wang'e gazet mar Nation employers pension scheme 42 billion. Ayudo ni nitie kata kambarian nitie institutions ma otayo kabilu gire meet to you don't example organization machalo kamano sema kora ni dhi dala ndori kabisa nikech kinyal yudo kaka dio hospital kaka dogo ama public institutions matimo kamano ni sa mochopo mako ya kenyalo ng'ada pension to kite en wa marach kendo aparo luongo nyingi kae University gigolo ging'ado jogi to gitero wach marach kabisa wach mojoga kabisa. Ai nakora Mugejwanga kako jogi no Boniface jogi imbe ka gino jogi poking out of border bicho piny Tanzania Graceland Rwanda chalo nade mano pesa gi makocha pesa wa maka pesa kwa dogo kamano asling na uchi kelo nono magazeti ya makawuono nyinga Cleophas Oloch gisimo kana kwa mo Kenya katsango watimu rugi matimo kaone gazeti ya makiny ibedi kod ng'eyo ka wale ni gazeti mo ibedi gisiso mar nyewe oriti masane joiso dwar mokwongo chenro mar